target. Misati bende obwogo mar dhi e doho kendo donjo ne ogai mar DCP Rigathi Gachagua kuom wacho weche mag miriambo e wi jakom IEBC Erastus Ethekon. Chris Owino, Ramogi TV. Kapod wantie weche mag siasa, en ogai mar ODM Oburu Oginga wacho ni ok ohero Digni weche mag siasa kendo nyaka jo siasa chimre tir gi chenro mekgi. Oloso e kaunti ma Siaya kinde nyasi ma jiwo joma mine kama omedo tielo ni jatend piny nyaka ket agoko matin e telo mare mar chopo lek mare mar keto piny Kenya obed kaka piny mar Singapore. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E kar chung od bura magem e kaunti ma Siaya, josiasa mag duond bura mar ODM ochopo e nyasi mar jiwo wakeini kama weche mag siasa ochuoyo chienga. Ogai mar ODM Oburu Oginga osiro weche mayande wacho ni jatend piny oket agoko matin e telo mare kolero ni mano ema nyalo tero piny Kenya obed kaka Singapore. Dictatorship is that as a president who is selfless, who is serving his people, and there are some visions you have which you know will benefit your people eventually, but for now there are some people dragging you down. Yes, yesterday court, tomorrow court, tomorrow court. You implement them first, they will realize that those things are for their own benefit. Oburu bende owuok oko motegno mar nyiso ganda luo bed motegno e chung margi mondo ginyago lemo mar dongruok. Wach mar Digni okadwar. Joma Digni. Wadwaro ni mondo ka wachimo kamoro to wachimo tir moriere. Maonge wach mar nwadhi koni kata gi koni. Kane Raila nowewa gimiluongo ni broad-based government. Broad-based government mane Raila owewani. Jok moko dokwer ni wan koro wauso mna party. To gi usango kara wan to wauso party to gi usanga ang'o ma gin go. E wi yiero ma 2027 Oburu nyiso ganda mawuok Nyanza mondo okaw ombulu kendo gibi giluto ombulu mondo ODM obi obed gi duol e mesa mar lalruok gi UDA tok yiero mabiro. Ang'wa betie nyim joka nwaluso kodgi. Kwaluso kodgi to gibiro wacho nwa no Oburu itiket ang'o mikete nyimwa ka. To gimwa kete nyimgi kanyo en kura mwago ni president. Gimwa kete nyimgi kanyo en MCS mwakelo. Gimwa kete nyimgi kanyo en governors mwakelo. Gimwa kete nyimgi kanyo en MPs gi senators gi jogo duto te mwakelo. Jatend ODM no bende wacho ni ODM biro riwore motegno motelo ne yiero ma 2027 konyiero kweth maketo sirikal tesre mowacho ni onge agenda mora mora kendo ok giriwore gino mane osir lwedo kod jakom ODM Gladys Wanga. Those people who are competing with us, they don't even have a presidential candidate. But for us, we are steady because we have a presidential candidate in place. So let them be quiet for us. We are planning slowly and we are soon going to form a very, very strong team. Disorganized, disunited, confused elements of the opposition. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi to korka kore onyiso jogo makwedo sirikal manywanda ni gibiro moto e badgi e yiero ma 2027. Kiongozi wa chama cha ODM tunayemtambua aliye halisi ni mheshimiwa seneta Daktari Oburu Oginga. Wale ambao wanapinga hii uhusiano baina ya mheshimiwa Ruto na mheshimiwa Dr. Oburu Oginga, wale ambao wanapinga hii uhusiano wa broad based, kama wako hapa Siaya na wanatamani kuchaguliwa katika nyadhifa yoyote, lazima waambiwe wanaota mchana, si ndio? Ukiwa uko nje ya hii muungano ya baba Raila Amolo Odinga na mheshimiwa Ruto na uko hapa Siaya ili hali unatamani kuchaguliwa, sahau. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Jagoro mogirore e migawo mar arita Laktar Raymond Omolo puoyo jatend piny William Ruto kuom keto koke chik mapuodho agulu moyiedhi mar kungo omenda mabalang' mawuok e mwandu kod